Nyako Ramogi machiegni kendo wadhi nyime gi yudo weche manyien midhiambo ma kawuono. Wamenyo piny e konde mopogore opogore. Jatend Kenya ma koro wuok e telo Uhuru Kenyatta ne otemo donjo ei gwenge ma Kaluo kapok otieko telo mare. Jopiny paro moko kuom chenro ma otimo ahinya e kaunti ma Kisumu. Kaka imiyowa ler kod jafwambo marwa James Okeyo ewi wachno. E tielo mar ariyo mar loch mare, Uhuru Kenyatta ne ineno ka thoro limo gwenge mag Kaluo to ahinya kaunti ma Kisumu. Limbego nyaka sani pod jopiny paro ni mar moko kuomgi ne obiro kod ber mopogore opogore. Nitie gik mwanyalo pare go dongruok kaka port, port kanyo nwaluongo ni Paya kama natiye chon. To gi skul mar Marine okelonwa koro mi nyithindo kar dhi somo Dar es Salaam giyudo puonj Marine School ma Kisumu. Chiro ma Uhuru Business Complex en achiel kuom chenro mag dongruok ma jopiny ma Kisumu kwano ni ne obiro e bwo tend Uhuru Kenyatta kendo nenore kama dhi medo kelo lokruok e ngima jo ohala kod jopiny mamoko. Bet mar chironi osekonya nikech anyalo wuo, kawuok e oda tanyalo biro kama ayude gima aketo ni nyithinda e mesa kata bed notin kamano. An mokwongo nogola lwang'ni, to lwang'ni kanogolwa nonyiswa ni nyisowa the new face of Kisumu. Achiel kuom the new face of Kisumu en Uhuru Complex. Waduoko erokamano kuom Uhuru Complex. Chenro mar yawo dho wath ma Kisumu ma ong'ere kaka Kisumu Port, yawo apaya mopogore opogore e kaunti ma Kisumu, alap mar tuke mar Kenyatta mayudore Mamboleo, gero kendo yawo ayanga chiro mar Uhuru Business Complex madhi konyo jo ohala ma kwandgi romo 10,000. Chiero chenro mag wuoth gach okolo gin mana moko kuom dongruok momiyo Uhuru Kenyatta oyudo puoch mokalo. Ahinya okelo reru ma koro tinde ogero nyaka reru station malo kacha. Ogole kae. Ogole kama ne nitie machon nikech ogere sikul maduong' ahinya kendo majaber ahinya ma mane chon walawo mana Mombasa. Okelo meli moger manyien moserumo sani mopogore go Uhuru mane nitie mane bende notop nidwa mana tere kama iuse kuku. Anyalo wacho ni wan go Uhuru, Uhuru Market ma nyocha oger gi government mar Uhuru. Ndechni moro manyocha olosore Kibos, aneno ka ndara nyocha olonj ndara ma mano be dhi timore. Uhuru Kenyatta kaka kowuoyo korka sport nitiere pap maduong' manyocha ogeronwa Mamboleo. Kata kamano, jopiny ochiwo ler e weche mane ok omorogi e kinde tend Uhuru Kenyatta. To kama be kendo Uhuru ohinyowa piny ma Kenya en ni garama idho, ji ywak, lakini ok owinji. Onge kama mogo nosenyiew Kenya ka siling 200. Weyo kochumi sani ok ber ahinya nikech gope be koro ng'eny. Moko wang'e ni William Ruto madonjo sani ni gope gi obiro chulo gi nade to nyithindo biro dhi sikul nang'o. Mano is our worry. Jopiny ma Kisumu kata kamano nikod kwayo moko ma degiher mondo mi resi gi telo manyien. Jatelo mantie sani oparie wach joma tiyo e chiro ka nikech nitie jomoko maonge gi nyalo mar yudo pesa mar biashara. En neighbor wa malo ka, wan jirani, pok wagore all along kendo pok waneno gimoro marach mosetimo kindwa kode. Omiyo kata ka odhi chamo muma kiny, oparo kaka jo Nyanza, oparo kaka kijende ma jo Nyanza, oparo jo boda boda, oparo jo mama mboga kaka ncho wacho. Ong'i yore mag thieth, ong'i yore mag pur, ong'i yore mag kedo gi mibadhi, to gi kembe motho. For example, e Kisumu County ka, Chemelil manyaka nene, Miwani manyaka nene, Muhoroni manyaka nene, to gi Soni South Nyanza manyaka nene, otho. Chiro mar Uhuru Business Complex en mana achiel kuom chenro mag dongruok mane Uhuru Kenyatta ochwalo e kaunti ma Kisumu ka koro jopiny kwayo sirikal manyien mondo obi one ni odhi mbele gi chwalo chenro mag dongruok e counties te ma Kaluo. James Okoth, Ramogi TV. Komiti